Kwaya mabenya kwa jonga tenya county ma Mombasa kama jodak ma uka gwenge pogore county ya Mombasa no ko mar DAP mar tuo mar cancer chenro mano bagi kar chungon bura makisauni cheno no mano tagiri ruok makene jotuo cancer getno ne jogo moyudi ko tuo no chako thieth mapiyo bang' yangore ni thoth jogo mawito ngimagi nikech cancer gin mago ma ifwenyo modeko to jawo konegi ler ko ya county ya Mombasa. Oganda mopogore e kaunti ma Mombasa ne juwuok oko kendo dhi e pim mar tuo kansa e chenro mane timo nono maonge chudo e od bura ma Kisauni Mombasa. Ma en bang' yangore ni oganda mathoth mawito ngimagi nikech tuo no gin mago ma ifwenyo modeko. Vifo 10 kila siku as we speak right now vinatokea kwa sababu ya cervical cancer. Na vifo 6 kila siku vinatokea kwa sababu ya prostate cancer. Na vifo 9 vinatokea kwa sababu ya breast cancer. Sasa leo tumekuja kufanya free consultation, kuwaona wagonjwa bure, kuwapatia hiyo investigation, kupima matiti kwa mammogram na PSA bure. Chenro no manita ogerirwok mar jogo mani kod tuo no kachiel kod mago mosechango midendo ni Cancer Center for Excellence ne geto pimo kansa mar thuno mar dag nyuol kachiel kod mano mamako duong' joma chuo. Vifo vingi vinatokea kwa low and middle income countries compared to the developed world. Hatujafanya jukumu letu la kuwafundisha umma dalili za zile saratani, ndio iwapo wataziona mapema ndio waweze kuja mapema, kwa sababu statistics tena takwimu zile zimefanywa West Africa zimeonyesha kuwa 70% ya wagonjwa wanaofika kwa mahospitali wanafika wakiwa stage 4. Stage 4 ni ile stage ambayo imetoka pale mahali ilipoanza, imeenea kwenye mwili, na kutibika mara nyingi ni vigumu, na vifo vingi vinatokea kwa hii group ya stage 4. Moko kuom jogo mane oyure chenro no gin mago mane ofwenyo tuo no kapok olandore kendo yudo thieth mochango. Ne wayudo ka ji nigi luoro, koro wan kaka survivors ne wachung' wawuoyo kodgi to wachiwo example kodwa ni donge uneno an oyuda gi stage 3 to sani donge uneno ka an healthy. Koro ni yudo ka ji donjo ne the screening kangin gi jingo. Ana nyalo mna kwayo ni ji mondo wuog oko mang'eny mondo miyo timne gi pimo mar wachi nikech tuo ni osenya kende piny ma kawuono ni endi ohinyo dhano mang'eny to ji ni kode to ling kode nikech luoro mosebedo kamako. Koro an pod amedo mna kwayo ni mano mondo timre. Mar ariyo sirikandwa bende mondo wuog oko kabisa mondo tetea ne wach mar kansa gi yor thieth kendo ka weche mag SHA manyicha pod chendo kagi nyalo loso mondo bed maber apani nyalo kelo kwe. I'm a survivor also 2018 I ended TNBC and now I can say down the line 7 years I'm okay and sidhani mtu akiniangalia anaona ugonjwa, but those who have it in mind will think that ule ni mgonjwa. So we are just coming out to create this awareness that there is life also after the disease, because after treatment life comes back to normal, and we are happy that people turn up at least kukaguliwa, ndio wale watakao patikana tusaidiane pia kuwasaidia kupata tiba. Magiti Moresi chegima tuo kansa en achiel kuom tuoche makelo thoe mathothie moloyo e piny mangima. Ji mang'eny ok bi nikech ji mang'eny oluor. Gimomiyo giluor gineno ni koseyud ni in gi kansa mar thuno kata mar nyuol, tayari gineno ni kore dhi tho. Sirikal wakwayo mondo jok man gi tuochegi uchung' kodgi nikech yudo thiedhni ok yot. Kata pimo mineno wabiro ka kawuono iyudo ka en 1,000 gi wiye, lakini kawuono to timnwa nono. Kata kwa wuok wadhi chako yedhe wang'e ni wabro chopo kamoro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.